Ramogi TV kaendiri nyasi mar alam ne ringre Boniface Kariuki nobagi kawuono e kanisa mar All Saints Cathedral Buore Nairobi ka. Kariuki en jawanda swek ramayande obila ochielo gi magina e chuny boma ma Nairobi ka ende ng'anyo ma tarik 17 dweni. Anyuola mare oparo kaka jal mane tiyo matek kendo familia mare osingo ni ok gibiling nyaka ratiro mare yudre ne Kariuki. Jaod bura mastare Amos Mwago bendo kwedo tim mar obila mar tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo, gino mosekelo hinyruok kod tho ne moko kuom oganda. James Orengo, akina Martin Shukuku, God Father, in your Son Jesus Christ. Me a lot knowing today that my friend who was working tirelessly in selling masks just to make a niche, he was shot dead by a police. It also pains as a country in knowing that many people have died because of police brutality that have been happening in the country. We are here because of one of our own, just to earn a living hawking a mask. He was killed. And we pray that justice will be served for this family. A bullet silenced his life. We pray that the Lord will comfort each one of his family, not only them, and many others. Anyuola mar rawera ma jahigni 19 e kar dak ma Kenyoro mane kaunti ma Nyamira ywago ratiro